tije yo machalo kamano. Wadhi nyime kama jolony weche mag uchumi e Thurka koro lero ni biro kao thuolo malach mondo jakom mar duond buch ODM John Mbadi mayande ogwel mondo biyo bed jatend migawo mar omenda oloko chumi ma Thurka e yo mowinjore. Mbadi en achiel kuom jotelo mayande pingo mokalo yore mane piny owacho geto tiyo godo mar juogo suru e pacho ka. Jafwambo mar Eric Owenga ne owuoyo gi jolony kendo losonwa ripot machal kama. Tungni makae gi kacha e pacho ka jatend piny William Ruto yando kawo okang' mar kweyo lwasi mar siasa e Thurka kendo nochuno ni koro nyaka oti gi wasike mag siasa maneno kaka onyalo tayo Kenya. I've now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Lando mar Ruto chadekni nonyuolo paro mopogore opogore kaluwore ni ng'anyo mahigani nojimbi mokalo kod pend chik mar omenda mahigani. John Mbadi nogwel mar mondo obiyo ta migawo mar omenda kama kinde duto wange ng'iyo. To en ang'o makoro rito Mbadi e migawo mare no ponono ni od bura mamalo biro puodhe? Ere kuma dhi yude bilion 150 mar tiyo e kete budget. Hedek mar ariyo ma Mbadi dhi bedogo en chulo gowi. Gop jo China mano tigo e gero SGR biro and then around 100 billion kanyo. To you go wini nitiere interest bende. Interest is 48 billion. Tungni mabende nochuno jatend piny William Ruto owit oko pend chikno mabende noriedo yo kaka piny owacho biro manyo omenda kuom jopiny kokalo osuru makonyo piny owacho e komenda mag 2024-2025. Jolony lero ni podi ok bi bedo mayot ne jatend migawo mar omenda mabiro. Koro, there are things ma nyako tim in the next 30 days. Ntiere moko mbene ma nyako tim in the next 100 days. To ntiere moko ma you are looking at a whole year before you can say ni okay, ntiere investments modonjo, irawerni oyudo tich, tax odok piny, economy nenre no survive. Kata ka Mbadi odonjo kawuono, gik modhi timo ok onyal timo overnight. Nyaka gimi Mbadi muda. Gimomiyo nyaka gimi Mbadi muda en chalo kama. Number 1, finance bill madino obedo an act mochoko go pesa no timruok nade no golo ko teni pod gi survive act ma 2023-2024. John Mbadi manaka jotelo mamoko mag riwruok makwedo piny owacho yande ni ong'ala manyime e pingo yore ma piny owacho yande geto tiyo godo e manyo osuru kuom jopiny. To mondo Mbadi kik yudre tago maliet manaka kangire njuguna ndung'u ere kaka Mbadi biro chiedho. Kaka Mbadi odonjo nyaka hakikisha ni kiwuoyo about usuru wang'iyo niya, how are we going to work with the rates? Tax rates kanyo nitie problem nikech kiketo rate mamalo e usuru mikawo iyudo ni value added tax affect ang'owa affect kaka wa produce mwandu Kenya ka. To income tax cha bende affect weg mwandu ma produce mwandu nikech nyaka ka higa urumo nyaka mi sirikal tax. To pek betie ka rates gini malo makata mna weg jok maloso mwandu Eric loso mwandu kosuru rate gi yote mrinade ni malo. Ere kaka gino hinyo jopiny. Ohinyo jopiny nikech kosuru di malo to bech mwandu timre nade di malo. E migawo mar omenda nitie adieri mar wach ma Mbadi biro rakore godo ma onge ringo. Unemployment is another reality check madhi go Mbadi. Nikech under his docket onego beni economy bedo stimulated tinone pesa ringe i economy to economy grow to kose grow tinone ji invest ji bete ge pesa moro manyalo invest ka sa invest adhi ndiko ji adi do adhi ndiko ji mang'eny sama ndiko ji mang'eny dong sirikal yudo pesa gi koro mano biro konya beda strong leader manyalo winjo the economists motiyogo gi jok ma nigi lony no but nitiere gik moko manyaka otim progressively kaka koro ng'iyo kaka investment nya biro ng'iyo kaka wanya yudo tich no jende lowering taxes magi nyaka bed progressive tapani wanya konyore to oketo no ng'e everything is all knowing the local almighty, of course there will be no progress. Riwruok mar opinzani osebedo ka seyo piny owacho ahinya to kaluwore kod siso mare mar kawo gope kowuok e pinje maoko ma bende thothgi keto badho ne piny owacho mar Kenya kendo gisiemo yo ma Kenya luwo kinde ma gitiyo kod hola ma gikawo kuomgi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.